En kinde mar mondo mi wayud sigana kaka pile chieng' tich ang'wen. Mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar Gin Kanye. Kawuono wamenyo ni Benta Akelo mong'ere kaka Jalam. Jalam yangore koda katayo kweth mag jothumbe mag moro jotelo kaka jatend piny machon Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Jalam bende ong'ere kod tije mar reso mine ma dwa konyore to ni kod pek. Walter Nyambaga yande olimo Likoni Mombasa kendo bidho mbaka kod Benta Akelo. Chikane iti. Ahuka mayom kwadhowa ka wachomo dho wadh nam chumbi Mombasa e gwenge mag Likoni. Makoro wadonje pap. Ka wanie limbe mar mbilo mbaka kod Benta Akelo. Kati dagi kati ye to misitu ate kati daga diera kati ye yawa nya Mombasa to atero. Ong'ere gi nying mar Jalam kaluwore kod olethe mag ngima yo dho wadh nam chumbi ahinya to sama omoro ji kod nduma mag jotelo. Oromo telo telo ne yagi rabur tendi roma. Etinguke gune yamulu tendi roma. Oromo telo telo ne yagi rabur tendi roma. Nonyuole kure to en nyar kure to sombe chalo nade. Nyinga Benta Akelo Apiyo anya Jonathan Okoth Jakadem ka koth odak sikul Olando. To an awuon to agedo Masara. Nichako somo kanye? An asomo form nono. Primary school. Idhi Olando koso nidhi? Abe ok atemo. Kinde Mane Olando moko kata asomo mana din mar Nyasaye to rieko mar wich to Nyasaye omiya moloyo kata ng'ama osomo. Nikech kata kuno masedonje gi jogo kata ng'ato ok nyal donjo. To nyinge mar Jalam nobiro nade? Jalam kaka nobiro, ndalogo ne wan joma ne pod pakore mane pod wigi ringo. Koro kwa wachako wi pinje, koro kane ochopo kanyo, ayudo ka ne nitie yawuot Luo mane nigi pesa ma be ne juolo wiya. Inyalo miya kata siling 5. To adwa jarigo kanyo to koro kasejari kanyo to koro akona ajalama maskini ajeuri. Ang'ama miel gi chiegi ma nyaka irang dhogi to Angelina ng'ane no tiwacho gang'o? Ng'ama okendo dhako ma ok osomo mowilo dhiang' gi dhiang'. Ka odhiang' otero thuri to chako duogo thuri gi nyako. Kaluwore kod chia mage kod timbe mag ongilo ngilo mag thumbe. Abuogi mitang'. Abuogi miwane rwakogi. To kagoyi. Jalam ne ochako kanyakla mag jothumbe mage. Kane wachako bedo jower, kuongo kwachako, to wachako kwachako Mombasa mangima, joluo, mond luo. Kane wan Mombasa mangima, to an mana wer, wakod Doris. Gi nyako moro ni Janet. Koro, kane wasechako gini, sama ne wadhi ka register, ne wadhi ni Kisumu. Kwachopo ka register, okwero ni mano ukabila. Walor piny. An ndalogo pod an mana organizer to ajawer. Kwaselor piny to akone yawa, gima koro watim. Koro gini wachake nang'o? Ojama peke women group. Mano wachako kamano. Koro kwadhi kamano, koro ne wan gi ne nitiere nyithi Luo ka bende josakwa. To ne gin gi ne gi ne gigo orutu, to ok ne gigo orutu, ng'ano Alonga ne go oporo. Alonga wuod Okombe. Koro Alonga ni ne go oporo. Koro jo jo jogine gi ne kawogi. Jo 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 water ema ne kawogi. But koro chieng' moro wadhi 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 airport. Koro kwadhi airport, mbunge wa moterowa, Midao, mane mbunge wa mokwongo ka. Kwadhi airport, koro ne wawer wawer kabisa. Koro jok oneno ka wendwa ni mit, kae to jo culture obiro penjowa kuma wadakie. To anyisogi ni an adak Likoni. Koro giluongowa kwasedhi kucha. Koro sani watiyo gi jokanye? Watiyo gi jo culture. Koro sama ne wadonjo ka jo culture ni, koro wachako timo ang'o? Wachako kawo wach jo Ruto gi. Ne gichako wende maggi to kendo welo mane chopo thur ka kokalo e alap mar ndeke ne gikawo ting' mar morogi. Wadhi waomo jo Ruto moro dala wakelo ka Jojo Piyo. Koro Jojo Piyo ni en mwabet kode ka wago Ruto ka wago Ruto ka wadhi e festival mwayombo wakawo namba 1 wadhi Nairobi ICC. Mbunge machielo ma koro nochako dong' ng'ane Mafumo ng'ane pod nitie Sakombo. Koro ema wagolonwa gari ka miyowa pesa nopenja kona ni nyaka dem kuseloyo kuyombo tibi. Koni wayombo to nyisi ni jaduong' wayombo. To koni un ji adi? Wan ji 27. Mine gi joma chuo. To koro dhi timo nade? Watwang'o lewni uniform kwasetwang'o lewni, omiwa pesa moterowa Nairobi dhi giduogo. To wadhi e show, to barua moro be osekelo, kadi moro be okelo ni wadhi e piem e beach Mtwapa. Koro wadhi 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 e airport gidonjo gokinyi saa 12. Nyar Kadem Kakoth, Nyar Olando, Nyar Gokoth Oile, Nyar gi Achuora chamo nyadhi kaka ne gichopo KICC e piem mane giyombe radar. Moi rais dong ng'iew ne buki mang'ongo to go kumbe buki ng'iew dhiang'. Ee ee ka piny owacho buki ng'iew dhiang'. Jatuka ndiyo kore kosomo chike to chunye ni e miel. Ee ee ka piny owacho buki ng'iew dhiang'. Mano Moi. Sano piny lich. Lich lich piny lich ma Moi budo dongo miel to Moi ne ber ko omiel to lwete bosoyo ofuko. Ah ok iwuog nono. Ok Kibaki. Kibaki tiwero to soyo lwete ofuko to ok ogol. To obuonjo to ok ogol. Kibaki. Kibaki. Eh Kibaki to Kibaki makiwero. buwero. Kibaki. Ngekane matin. Mar Kibaki. E wananchi nyote salimie raisi. E bwana Moi, wananchi nyote salimie raisi. E bwana Moi ni waweti wale salimie raisi. E bwana Moi ni wageni wake. E bwana Moi ni wageni wake. To sechegi papo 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 papo. Papo pong'. Okoni otiego jothumbe bura moting'o Sogo Winyo Janyarongi, Asam Jakosoko e kind mamoko. Jothumbe modong' mowuok e lweta chakore George Opiyo no entie en gi jokenge kenge. Okay. Koro kae Opiyo ni emokelonwa Osogo gi Asam Jakosoko. Koro ka gibiro ka Asam ni nego orutu to Osogo nego sanduk. To gibiro giyudo ka ka wadwa dhi kanye wadwa dhi e show. To wadhi e show to barua moro be osekelo kadi moro be okelo ni wadhi e piem e beach. Jalam kode nomoro jotelo madongo mag Kenya kochakore kod Jomo Kenyatta, Daniel Toroitich arap Moi, Mwai Kibaki, ogai mar ODM Raila Odinga e kind jotelo mamoko. Kama werie Aya, to kata nyoro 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 manyoro Raila obiro kani. Anya wero Raila gibedo mabuogo ji. Okego ne. Wa wacho mono jo ji akucha gi ng'ato ka ng'ato 6,000. Ngekane Beach. matin. Mar Raila. mar mar bwana Raila. Mar Raila. Atinga na molo guri mino buru rating lor mana mos awora era baba to lor mana mos awora era chukego ne ya lor mana mos awora era ating guri nyar gi ngonga na mulo lor mana mos awora era joneto ido gi gare na mulo lor mana mos awora era misimboko ido gi gare na mulo lor mana mos awora era Likwacho nyuole ya oro kego ne ya lor mana mos awora era ni jakapi yo lor mana mos awora era jakanyibi lor mana mos awora era Okoni sama ne omako wer mar ogai mar ODM Raila Odinga, Okeyo Gunia to ngoro morawo dhok dhi ero sikwadhi to piny ne lich e kendo mon dunyore adunya. To sano siling' lwar kuome e kendo jotelo nege gi sendi tikle. Sechegi Raila nosewuok e kom chon. Amolo no pe ati ni ng'ama nokwongo telo ne gibiro abira achung' e diergi kama wanga koro baro ji jomoko chung' koni jomoko chung' an achung' e diere tir. Koro biro Simbarati mokwongo alufu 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 alufu. Kaka ing'e timbe joluo. Timbe joluo ing'e ni ema miyo ng'ato donjo ema miyo bedo mamor. Nikech kaka uwere to kiwere to oneno kaka iwero nyinge koro ineno kaka iwero nyinge bas koro oneno nang'o kare jogi gin joma ni koda. Sama idwa bet gi ng'ato kata koro nok idware lakini tilombe. Kopogore gi wer, Jalam en nyamrerwa mar mine. Mine ka to nitie samoro nitie tuo moro ni rariw. Dongo chamo ga mine. To kaka tinde yath manobiro ni mine chamo yath mar ginene family ni gole mang'eny. Koro kobiro to pimona. Kata sani nyaka ne nyaka ne piru pok abet piny. Ah, ng'ato osegochona kanyo aome akele e ot. Amiye yath odhi. Moro osegocho aome atere e ot. Koro yath cha kisemiye koro dhi onego ang'o? Kidi mar family cha. Josiasa bende lime mar somo rieko kuome kaka inyalo set ombulu. Ng'eny kata ng'ato dwa chung'. Ama nyaka dem. Sasa wewe taunga mimi mkono akoni mimi naunga wewe mkono. Wewe taingia, kuna shida. Wen biro gi ok ni in yani in bi mimi itero gi kama Nyasaye oyie ni dhigo tidhigo. Kaka ineno nyako ma mishini wago mabor. Aa kode mabor makech kata sama ne Raila ne UNESCO. Ng'eni Raila okuongo ne UNESCO. En ok ochako achaka ni to ochako bunge. Nogo kura Kwale. Koro sama ne Raila obiro ka to wadhi Kwale ma an ma kijana moro nojowi ma kijana moro nodinga. Oleronwa tije mag agwata to kod gik mamoko ma otiyo godo dala ka. Magi to mon watugo go. Mag culture. Ma koro ma ma ulo ma ulo ang'o? Ma ka intiere godo tich ne maduong' e dala en ang'o? Dala kuma wantie cha tich ne en nyuka. Nikech kata ka oro biro chon. Or mama wane nigi agwata mar ang'ongo ma magi to ka gwetni. Miolo ne or nyuka ma kimako to lweti ema tetni. Koro ma dala kucho en madho nyuka. E tich agwata maduong' gi modho pi. Gidhi tuomo pi e iye go. Osera ni endi. Adit ma ma atonga rego. Ma atonga rego mikeyo godo ka ji dhi keyo to ikete bel. Ma iluongo ni atonga rego kata ka ji dhi ng'weto to ji dhi ng'weto gi atonga rego ka dita onge. Ma iluongo ni atonga rego. To magi gin meka mag ang'o? Mag utamaduni ma sama idwaro gi utamaduni to watugo godo. Mano to puga migoyo sama imiel. Ko to nitie kata ma ko mane madongo ka. Yes, Koro ma puga ma Mana agoyo kama kaseket gimoko e igi. To koro ka wer to koro mano ema wer godo. Kasto aneno kendo in gorengo. Ma mikwadho go ma koro sama iwer ma kata ka koro awer awiti wuod minwa awiti bolo. Awiti bolo. Awiti bolo. Angekna matin. Wi ma wuoyo go olo u bolo ke kanyango bwana jakanya dhiang' ita wite loso olo u jatelo wi ma loso go olo bolo ke kawino bwana jakindu be ita wite loso olo u jatelo. Kuna nyako nyango nyalwa data ng'iewo ni ban olo u jatelo. Mana awiti bolo mano wuod minwa. Luke kaneya. Ochito nungone. Ranyisi mar ni pod en kod teko kendo chokene otegno. Kachiewo. Kachiewo da donjo mana e tijena matindo tindo mag ot matimo atimo tijena mag ot. Aya bende ok abed piny ni yuda ni nyaka ne piny ruto abed mana piny. Awuotho gi tienda nyaka kona Mtongwe. Awuotho gi tienda manyalo chopo nyaka Osikadabu. Chon to nawuotho nyaka Changamu gi tienda kendo aduogo. Koro gima miyo ineno ka pod denda oridore kama, gik mang'eny ng'eny ma ji chamo gi to ok acham. Achamo chiemo kawaida, achamo alot. Salimie raisi, wananchi, salimie raisi, jambo mwaini wageni wake, salimie raisi. Mano wadonje pap. To kata kwa wadonje pap garambe. Harambe, harambe tufuate nyayo, harambe tuimbe pamoja, harambe tufuate nyayo. Eti ngukegune ya mulu tendiro ma, oromo telo telo ne ya girabu tendiro ma, oromo telo. Tendiro ma. Gura no teng hanya kwar waya. Kendo ka ji duogo. Oriti masani. Nyakwar waya. Mano koro ibudho godong war gi Joseph Epekale, wuod mon mabeyo. Karamogi awuoro gima kawuono tamo Walter Nyambaga thuon ka ji dhi timo. En